Kevin Osido, Mugi obiya kaka participant, obi kaka jakanyo kar chung od bura. En gima nyalore, koso jo bura gin gibiro ga bet, giwinj pach jopiny. Bedo nyatimore the other way round. Makoro en mobet, ochiwo paro ne komiti kama gintiere achiel kachiel. Participatory ni, onego time omachal nade. Tiyo margi machiegni kod komiti, koso bedo oko, bedo jokanyo, mar mondo mi omenda ni kata kentie, obuge motegno. Cleophas, mano penjo maber ahinya. Kisomo chik kata sheria ma walosi ni, onge kama kata mana mbunge fichae. However, historia ma wasebedo godo, kaka ne wachako wacho ni 2003, 2005, 2013, 2018, 2022, 2024, 2025 ema walosi kawuono ni. Historia no osemiyo mjumbe teko e CDF. Mabro bedo matek kabisa mondo kata mana participation ma walosi ni ogol mjumbe as a member of parliament, National Assembly representative. Omiyo mokwongo nyaka wang'ini to participation ma walosi ni odhi participate e ang'o. Nikech chik to senyiso maber kaka projects bedo solicited for. Ere kaka opach jopiny e projects ma CDF dhi gero, obed mag school, ma bende chik bende wacho adier ni nitiere mana specific things ma pesa miluongo ni CDF ni nyalo timo. To king'iyo kaka waluonge Cleo, NG, manyiso ni en national government, ok en CG, county government, manyiso ni ma en gima malo ka. To the representative of the national government on development issues, particularly a history ma walose ni, many times enga member of parliament, National Assembly. Omiyo dware ni mondo wang'ini to sama wachako wacho wach participation ni, will it really be possible ni mjumbe kata mbunge igolo e participation? Kaka na wacho mokwongo, participation ma walose ni already has a mechanism, en gi structure mar kaka itime. Participation on issues mag projects mag CDF itimo kod Constituency Development Fund Board miyiero gi jopiny. To sama iyiero jogi ni to nitiere Constituency Development Fund Manager ma ene mochung' ne ene anyalo luonge ni ene IEBC mar yiero ni. Koso kamano kaka itime. Ma kata kanyo pod mjumbe pod onge. However, iniyo ka japiny to ng'eyo ni gimitimo e CDF nyaka bed ni lwet mjumbe. Ndiye momiyo Mheshimiwa Karoli Bonyiso ni kata chairman mar board en campaigner mare. Is that what you said, sir? Mar polling station. Mar polling station. So japiny ng'eyo ni gini kitimo, at least nyaka obed ng'at machiegni gi mjumbe kata gi jatelo no. Omiyo mano is a culture kata attitude ma ok wanyal golo kuom japiny, other than through proper civic education, through proper engagements. Ma japiny nyis ni pesa ni oken mar mjumbe, pesa ni en maru. To sama walose wach pesa ni, to priorities bende mabiro gin mekwa ma lwet mjumbe onge e gini. Omiyo I agree with wakili ni maybe mjumbe kata mbunge can only come as a friend of the process. Maybe is a problem. Nikech kata mna context mitime yiero gi, most of the elections itime CDF halls. Moger gi pesa ma mjumbe wacho ni wang' ni adhi gero nu hall. Koro kose gero hall kacha, and there are so many halls ma be pod igero kata in many constituencies. Kose gero hall ni, to japiny imagine ni mjumbe ogero nwa hall, not knowing ni pesa mogero hall en our taxpayers through kiti milongo ni Constituency Development Fund. Aeto bang'e mjumbe ema bende biro to launch this hall. Omiyo ownership this process mar participation and representation mar mjumbe bibedo matek kabisa unless we strengthen some of the issues, Cleophas, for example ma control of budget losing. Ni kata mana sama gitimo auditing mag these accounts, ni kata minutes mar bura onge. Ni kata mana track record mar bank statements, kaka pesa no donjo from National Treasury to CDF, I mean from the board man national government to constituency board, the account kacha, then to the school account. Ni that process cannot be tracked. Really? Ni bill of quantities. Walo se wiyedika, walo se watch skunde, walo se watch kiagero, walls, mag security, police stations. Ni pesa not a bill of quantities. Ni simiti adima wadhi yero, mawadhi nyeo, contractor dwaro mzumaladi.
to kuo idwaro loche adi ni onge document Cleophas document manyiso ni gigi kama e kakitimo ni manye kama koro controller of budget wache ni there must be a hand mar mjumbe ni amo me not launch gima process is not properly done. Erokamano kapok adhier Mheshimiwa Karoli Omondi gimoro malero karka japinye machal ka gima ntiere kod gimoro maponono odino wange kata odino ite kata nyalo miyo okopare yo moro mapiyo ni gimitimon wani oyo okonego bedo yo makama kaka County Governance Watch utemo yo machal nade mondo mi puonj ni ochope ne jopiny kata onego jiwe yo machal nade nikech mokwongo ka japiny kia weche mawacho sani kaka molose ni ndara ma un ka igo koko sakasa ni Karoli onego beni losi kuom ranyisi mano ma Suba South ndara ma Usoma manyoro be ji ng'any nyoro chalna chalo chieng' mar ng'anyo ne ndara en Usoma Kisumu County en Suba South e counties mamoko bende mapono kwa chope to yiduto japiny upuonjo ge yo machalane mondo mi gini wuoge itgi japiny yawo wange bende oyawre mondo mi onegi mokwongo ing'eni gima miya wuotho gi katiba ni kinan kod gima ng'eny en nikech ng'enyne kadhi mana kata e stage Kevin Osido loso maber waneni arabende miya katiba do ng'en nyaka kura migi koro mokwongo en empowering citizens mondo ging'e the basis of gimwa loseni en gimiluongo ni the Constitution of Kenya 2010 chike te ma wantiere godo molos gin gigo mamiyo teko katiba ni so the first thing en ni gimwa luongo ni article 1.1 all sovereign power belongs to the people cha kanye kama wachake bendo ng'eyo ni en kaka japiny teko ne enango what are his or her rights responsibilities mar governor tije nango MCA tije nango mjumbe constituency rep national government kacha as National Assembly jatelo mar mbunge mar National Assembly tije nango senator bende tije nango kwa kanyo to wakonyo jopiny ma in fact sani through the organization wan gi program maduong' miluongo ni CTAF koro CTAF in full and Citizen Integrity Transparency and Accountability Forum sani wantiere gi partnership gi Controller of Budget Auditor General and Ethics and Anti-Corruption Commission ma waromo gi jopiny in different regions the last meeting mane watimo ne 3 weeks ago Kisumu Mama Grace Ogot Hall kama ne wa invite these key institutions kech ngeni kata sama walose wach CDF ni the biggest proponents and opposers gin mana these constitutional commissions kech Controller of Budget emo wacho ni gini ok nyal dhi kaka dhini Auditor General wacho ni nitie gik moko mabende waneno ka to court wacho ni gini is illegal koro ere kaka wakonyo japiny mondo o connect all these issues koro wa invite these institutional officers mondo gibi kacha nyaka county government nyaka county assembly kane wan Kisumu ne wan gi clerk mano e county assembly of Kisumu be no biro kacha obe mondo explain tich magitiyo and how they can be able to engage with these citizens beyond that just from understanding of tijegi nyaka tich mar mjumbe enango gik ma wacho ni representation legislation and also oversight then kawa kanyo Controller of Budget Auditor General gigolo report madongo remember igolo every 6 months Joma consume these reports largely are public investments and public accounts committees mag parliament to ai bange report gi dipiny kacha tiwinjo ni mjumbe ochamo pesa kata governor ochamo pesa koro ere kaka japiny nyalo understand report madongo gi mano bende wakonyogi nitiere gi milongo ni auditing to auditing ni time kama to you as a citizen tiji en kama to kido kanitiere anomaly inyalo ndiko barua ma Mheshimiwa Karoli loseni inyalo timo petition kata inyalo request for information from the county assembly kata from the office of the MP at the constituency level. Erokamano nyelero yo makare en kire madamiyo Mheshimiwa Karoli Omondi thuolo ntie penjo